Wacho ni unyalo kawo okang' mar golo jatend migao mar omenda e tich. Golo jatend migao, yiero jatend migao machielo mapuodhe, bende kawo thuolo. Pone utimo ma. Ere ma bende udhi kelo konyruok masani ne nyithindo madhi e skul ma oketo geno margi kuom CDF gi jonyuolgi. Ma bende en gima iluongo ni instant solution. Okay, wadwa dhi that level. Mane momiyo ne waoro ne message kawuono kaka ne watimeno. Koro it's upon him mondo miyo ne ni message ni so serious kinyo bio explain wa kapo ni pesa no deko to deko kang mane to bende giwuoyo gi counterpart ne me education to gi TSC mondo jopuonj kik riemb nyithindo nikech many times wacho ni nyithindo ok bi riembi to nyithindo riembo. Koro mano to koro wachgi wan mano kang mamalo mogik okay wadwa wadhi yet wanyalo dhi nikech ka kuomo mokerot koro onge ni other options many options mar deal gi jogi as kaka wa oversight gi ka ngato perform we don't have any alternative but now wadwaro ni mondo owuok oko gol pesa. That is the first step mo wacho kode makoko owuok koka mago biro lowo. Mheshimiwa nyaka